ma disappoint jini wang ni poko rumo nwa don ko ng'ia nena nikitano ka sabende mayo wange ni thuolo bende koro ngado akalore ni nochako chenro makama modeko dwaro maro gai marazimiyo manore lodinga mar dwaro lemo makama don ngino dhiloko odhikle lokrok mopogore kaka siasa biro bedo ka ringe pacho kan kinde ka kinde wasebedo ga konena okobedo ga the forefront mano mar keto piny wacho tesre bedo position okiny makawuon kar mane gazet na no ka Kalonzo Musyoka mano ma jatend duond bura mar Wiper wacho ni opposition pod gin intact to kinde ka kinde wasenoga karamna ko gai marazimi madhiro dwaro makamano ineno an jika Kalonzo Musyoka okanya wuoyi because number 1 Kalonzo Musyoka ok nyal gone kura gi Jo-Luo ka Raila okowacho. I'm telling you the truth. Manyiso ni neno ka gimo onge sir moro Raila onge mawach ni go une Kalonzo to okobiro anything ke mokuongo jo ODM angeno ng'e gigi ka nitie ng'ama inyalo gone kura go gandawa en mna William Ruto nosekedo nwa mu ayudo gimoro sama no kedo nwa mu ayudo gimoro to Kalonzo ni no hepo wa mo betray yo koro mi an Kalonzo wachne gi osi azimiyo kanya wacho onge ng'ama nya keti azimiyo kwani kata kinde mose kalo bende selando ga no dwaro bedo jatend piny mani higa mar 2020. I'm telling you egimo miyo Raila poko yie mondo support Kalonzo Dako se wacho poko se wacho no tamo wacha ka en turgi nia okochuno ni an manyaka chung kata Kalonzo nya chung but mano nyama wacho ka en kocha nikech korwa koni jowa ong'eyo kum gima ne Kalonzo timo nwa ma ok jowa nya. I'm telling you the truth onge ng'ama nya wiye nya wil ma wacho ni Kalonzo nyalo yudo kura ma Jo-Luo because kar miye to koro wami William Ruto because no se konyowa kendo ochiegni kodwa mal. I'm telling you jo ng'ama no penya katikati cha mawa kura cha ok nyalre. I'm telling you the truth koro to ndie kinramna kineno kaka siasa ringo whatever the position ma didong Raila Odinga osetimo partne kaka wuod Kenya kendo kaka wuod Uganda kodhi mondo oyud thuolo machielo mondo telne Africa. Inya paro ni Raila nigi international recognition makata sama ne piny gore 2007 Raila ne chiegni bedo president to nikech ji ne tho to value ngima mar ja Afrika nong'ado dhao mo wacho ni joka ma weu wabed piny watimango wawinjiri mondo kwe obedi to ka sama ne Mau Forest kethore dhi ketho environment mar Afrika doni neno kodhi motelo ne golo ji Mau Forest ema nomiyo lose kura mar Rift Valley but ose sacrifice gik moko mopogore nikech Afrika an nikech jo Kenya koro mano wa agree ema omiyo wan be kata sama ni winjo walando UDA an mostly na wacho niya wacha injili wa mar UDA ni jakom bende nigi part ne mose play ok wanyal belittle part mose play kendo kan tienga mose play part both in Kenya, Africa and in the world en Raila Odinga nyiso ni chance mar the AU chair ok bitame but the main thing manyaka jo wange kik mbadi gi jo team gi magodie moluoro dhi pieme papa yanga geng ne Raila gisebedo nge sababu ma jowa gisebedo gin gidwa ni giliere kod Raila ka ng'ato bedo governor ng'ato bedo MP ng'ato bedo senator ng'ato gin gi celebrate dala kucho ka gin giseyudo kombe gi koka gilaro ndege Kisumu gibiro ka Raila se makura Nairobi ka instead of gin gi kuongi bedi gi Raila gin lieutenants mag Raila ng'ato kaka mbade gin ng'ato kaka Orengo gin joma the trusted friends nyongo gini nyongo dich manyo kuche Kisumu Orengo dich manyo kuche Siaya wango dich ka gise yobo kucho mor mara Raila Nairobi koka ginginyo ngwech gibiro kudho firimbi Nairobi nyiso ni gisebedo kata gi interest mar Raila no at heart gin margi ema gidwaro makata sani ok gidwa ni Raila dogo chuni mondo yombi to ndiek sani kaka kinene kaka wang ja siasa mondo gidhi gichungi nyigra sani kinene kaka wang ja siasa ponono ni ogai marazimiyo Raila Odinga ponono no yudo koma kama ode yudo don't worry higa mabiro nikech en kom manyaka koro President nyaka William ser Ruto is ma en doing kom his misero best. ang'eno temo matek kar nyalo mare